Kwa dhimbele eni moko kuom ma Jopiny magweng' ma Kugitura e sub county ma Kuria West e county ma Migori ogero klas mar jopuonjre mag nursery gin giwegi e skunde primary ma Bishop Mugendi mondo mi jopuonjre oyud lwasi maber mar somo. Matimore kinde ma 10 county ma Migori bende wacho ne gisegero ECDE maloyo 212 e thuolo mar higni 3. Jojuma ne giler ko e county ma Migori. Lwasi ma somo jopuonjego mag nursery kata ECDE county ma Migori pok obed maber. E mokom sikunde e county ma Migori kata Beniten county ma Migori wacho ne gidhi nyime mar medo gero klese kaachiel kod bero lwasi mar kuondego mag somo. E kinde moko oganda korito mondo koten county ma Migori koro gernegi klese ma jopuonje mag ECD e skundegi. Achiel kuom jodak e gweng ma Kuria okawo thuolo mar gero klas mar ECD e skul ma Bishop Mugendi Kugitura e sub county ma Kuria West mondo jopuonjre obed kod lwasi maber mar somo. Nashukuru sana kwa sababu muda mrefu tumewahi kusumbuka kwa hili darasa. Mazingira ya kusoma yalikuwa ni magumu sana. Ambapo tumejenga darasa moja la ECD ambalo naweza kubeba watoto takribani 80 kwa kuanzia. Na nimesukuma tu na hoja kwamba mimi kama wakili nayetetea haki za watu, naamini kwamba haki ya kweli ya kijamii inaanzia darasani. Japuonj mag jopuonjego mag nursery school ni mar Kugitura Evelyn Chacha wachni mone sani jopuonjego mag nursery school ni nitie kod lwasi maber mar somo. Na hilo darasa lilikuwa darasa la shida, vumbi, yani environment haikuwa nzuri kwa watoto wachanga. Nondo maro yango ni thoth sikundego mag nursery kod ponti kod midhieche mathoth ma oting'o nok mar klese, nok mar jopuonj kaachiel kod moko ma bende koro miyo lwasi ma somo koro ok bed makare. Ka bende luoro nitie ni thoth jopuonj bende koro kale mokom sikundegi ok yud somo e rang'iny mowinjore. Watusaidie kama vitabu, bado hatujapata vya kutosha. Vile vifaa vya kusomea vya hata outdoor activities bado havijatosha. We decided to prioritize putting up of classrooms instead of putting up of modern ECD centers because of the budgetary allocation. Modern ECD center that has an office, has a washroom, has a playground and well-equipped tools, it takes about 1.8 to 2 million. Whereas with that amount, we can be able to put up 3 classrooms in different areas. Tend county ma Migori kawo kalo kuom migawo mar somo. One school ma Kugitura en achiel kuom sikunde mathothgi yando osebedo ka onge klas mar ECD. Kata kamano en achiel kuom skundego ma Tend county ma Migori koro ketne omenda tenge ma idhi gergo e iko omendani. Kugitura ECD classroom will be constructed and it's budgeted for in the financial year 2025-2026. Jatend migawono ma somo e county ma Migori Rahab Robi wacho ni county ma Migori e kinde mar higni 3 e bwo tend gavana masani Ochile osegero klese maromo 212 e skunde mag nursery e county ma Migori mangima ka chenro mar medo gero klese skunde moko bende koro pod dhi nyime. Apart from the 212 classrooms, new classrooms that we've constructed, we also took the initiative of completing the stalled classrooms that we found that were left in the last regime, 2025-2026. I have a total of 116 classrooms that are going to be rolled out. Somo ma jopuonjego mag nurseries kata ECD mantie lwet Kent counties osebedo kod midhieche ma koni kod kocha ma oting'o nok ma jopuonj kaachiel kod gige somo e skunde mathoth. Mae osekelo penj mathoth mar rang'iny mar somo e skundego mag ECD e county ma Migori. Wanafunzi tunao ni wengi sana. Kwa hivyo tunaomba tukipata walimu hasa ambao wataajiriwa na county. ECD ndo msingi wa elimu bora atakayoipata mwanafunzi. Recruitment of teachers, they have not been recruited for the last, I think, 8 years. We don't have enough to recruit every time. Right now we need to recruit about more than 200 teachers. But we can only manage to recruit maybe a bunch of 25, maybe another set of 25 in a financial year because of budgetary constraints. Bedo ni MCAs ema omi thuolo mar yiero chenrogo mag dongruok mag dwaro mondo koro tim e gwengegi ma idendo ka community projects ne wayango ni thoth MCAs ok omiyo pek gedo mag klesego mag ECD ka thothgi koro tero mano omenda mathoth e gero apeyni. George Juma, Ramogi TV, Migori.